Ochuka. Jokenya jiwo mondo omed pidho yiende kaka yor konyo e kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi. Jatend migawo mar alwora Aden Duale wacho ni jokenya osepidho yien milion 481 higani kochakore dwe mar achiel nyaka sani. Duale bende ochiwo siem ne kembe ma bende wito pi mochido e aora ma Nairobi. Kendo ma piny owacho nitiere kod chenro mar ywero kendo keto ler e aoche duto ma pacho ka. Joyce Oduor nigi ler mathoth. E kinde yango odiochieng aluora kata Mazingira Day mokwongo e pachoka, jatend migawo mar aluora Adan Duale obedo e ong'ala manyime mar neno ni aluora oket maler kinde duto kendo jokenya opidho yiende kaka yor konyo e kedo gi lokruok chal mar kor lwasi. Duale oyango ni jokenya osepidho yiende milion 481 higani e bwo chenro mar sirikal mar neno ni yiende bilion 15 opidhi kachop higa mar 2032. Kila mwaka tuna jukumu kama serikali, kama nchi, kama wananchi kupanda 1.5 billion trees. Kwa mwaka huu we have grown, not even planting, we have grown 481 million trees. Bende ojiwo jokenya mondo opidh yiende mag olemo ma ginyalo uso kendo nyalo kelonegi yuto ma pile ka pile. 30% of the trees, the seeds that we are going to grow ni za fruit trees, ili katika vijiji zetu watu wetu wapewe nafasi ya kupanda matunda, ili pia itusaidie kupunguza umaskini katika nchi yetu. Koloso Arboretum e kinde mane oyuoro mar rango kaka chenro mar ywero aora ma Nairobi dhi nyime, jatend migawono owacho ni sirikal nigi chenro maber mar ndiko e tich rowere mabiro konyo e ywero aora ma Nairobi. We want to engage over 20,000 young people solely to clean Nairobi River. Duale oyango ni e thuolo mar dweche 18 mabiro, aora ma Nairobi biro bedo maler ka bende ochiwo siem mager ne kembe masiko ka olo pi mochido e aora Nairobi. In another 18 months, Nairobi River should be a river, not a sewage. We have put on notice the polluters of Nairobi River, industries, factories, slaughterhouses, Nairobi Water and Sewer Company, Athi Water and Sewer Company, those who dump, who collect garbage. Kaka yorno mar neno ni aluora obedo maler kochakore e udi kama ji odake, jatend migawono mar aluora owacho ni juma manyien obiro goyo chapa chik mabiro yango kaka ibiro bed ka ipogo taka mawuok e udi e bwo chenro mar neno ni taka opogi maber kendo aluora oriti. Bende owacho ni jochok taka e kor gwenge kama ji odake mopuodhi kod tend kaunti ma Nairobi nyaka koro biyangi kuonde ma gisebede ka giwite taka. Next week I'm going to gazette the color coding of the garbage that you are found in your houses. Every homestead must have, every facility must have different garbage bins for different waste, whether it's organic, dry, or wet. And we are going to have, NEMA has a responsibility to trace the waste, the garbage, from our homes, from our industries, to the dumping site. We are going to put to question those garbage collecting companies who are procured by Nairobi City County, and Governor Sakaja is on board. Duale ojiwo jokenya duto mondo onywak lwedo e keto aluora obed maler kod pidho yiende nimar mano ema nyalo konyo e tieko midhiero mikelo kod lokruok chal mar kor lwasi. And I really want to urge all our citizens, irrespective of their status, because of climate change, to make sure that we take a deliberate effort to clean our rivers, to get involved in solid waste management, to plant as many trees as possible. Joyce Oduor, Ramogi TV, Nairobi.